machiegni kamoro amora ma intiere. Maendi en kinde maber kendo malong'o ahinya waromo e Lolwe TV kama wadwa goye mbaka mano endo mbaka mar siasa. Tolo ahinya wadwa keto pachwa gi nyong'ong e siasa ma Migori County. Migori County kaka ung'eyo en achiel kuom counties go mantiere Nyanza. Kendo nyocha e welo mar ODM ne entiere koda katulo maka gi kacha. Ng'ur, yuak, PM kanyakla gi pi wang' mang'eny, jomoko be ne nyiero kanoyudo. Sani koro weche mang'eny dhi ka koro kwe, ji layo mirima. Emomiyo ochopo kinde ma koro nyaka koro walos kod jogo eko mane nitiere ei gini, joma ne nitiere e weche gieki mag nominations, welo mag ODM. An nyinga en Niko Kelo. An ka endi gi wendo mabro miyo thuolo ma mondo mi ulos kode. Ne entiere ng'wejni, ne entiere ODM, osebedo e ODM, oseringo ng'wejni ok dichiel, ok diriyo, mane mar adek. Magi te gin thuolo mage ma mondo mi onyiso to koro en ang'o mane obetie, ang'o manotimore, to kodhi nyime en gi chenro mane, to joma odhigo nyime gin ng'ano gere. Maendi en Kuku Mar Wach, machiegni ahinya, adwa mondo mi arwaki wendo machiegni. Erokamano ahinya. Koro nyingi adwa ng'eyo komondi, kaunti asacho ni en kaunti ma Migori, to mondo ilernwa ni to in ang'o midware Migori County kama omiyo kawuono ibete kom ni endi? Gi nyinga iluonga ni Fatuma Mohamed, ma ji ong'eyo kaka Fatuma Full Network, Nyaranyango Ndiga ber kikwa. Nyaranyango? Anyango Ndiga ber kikwa. Anyango en merwa, kansila mosetiyo higni mang'eny. Mama ni en Nyaluo? Mama na Nyaluo, Nyakadem. Nyakadem. In oke Kadem? An oke Kadem. Nyatika sub county, Makalda Kanyarwanda ward, Makalda primary school e polling center mara. Nyatika sub county? Nyatika sub county, asomo Makalda primary. Kanyo monyuola mokunye biecha, mianya Nyatike. Mano wach maber, mano pok wang'eyo kamano. Koro Fatuma Mohamed ma Nyatike. Ere kaka dipimo no wachni kaka jasiasa ma Migori County nikech ne jako siasa kitin na paro, sani koro isebede siasa kuom higni madilo 15, isebede ODM. To nyo waneno ka endi kanye iyo wang' ahinya, nye nigi mirima mang'eny, chunyi no chwanyre ni kethri kabisa, mi wacho ni koro gini ka koro tek kamae to koro an koro bende awera godo nikech ang'o momiyo usiko maya, ang'o mano mayi? Gimomiyo no maya, ok ang'eyo ng'ama no maya ne mung'e gimomiyo no maya. An ang'eyo ni no maya. Ang'o mano mayi ko bondi? No maya lochna, no maya lochwa kaka jo Migori, no mawa lochwa kaka mine, kaka joka youth, no mawa lochwa. Nwadhi nomination mar ODM, kachake gi etiende. ODM netimo gima nitie yore mang'eny mag welo, nitiere mane gitiyo go opinion poll, nitie mane ji odhi e welo mar nomination, to nitie mane chiw direct. Migori noluongwa kaka jochung' chakre bunge te ma auchiel, actually aboro nikech kata jokure nitie mochung' e ODM. Noluongwa Nairobi ka, jogo mane dwa lere i ODM. E hotel moro, moyalnwa maber, monyiswa yore midhi ti godo yiero ng'ato mondo miyo tiko. Koro ne ging'ado ni opinion poll emidhi tigo, mane giluongo ni scientific. Kano okelo opinion poll, abro wuoyo kom mine nikech mane mana chung'e. Ne wachung' hapa ni Mona Beach. Opinion poll mokwongo, nan gi 65%, mora panyine 62%, moro nan 60%. Koro ginte nanye 60 and above. Jalubanga na Denita Gati, mane nigi 25%. Modongo ne others ne gin below 10%. Koro kano som kamano, to Jakomba de wacho ni based on the opinion poll, we are going to award the ticket on that. Ma women rep na ng'eyo ni an malo monuore kamano idhi miya ticket. Piyo piyo ochako wachnwa kanyo, Junet Mohamed, Director of Elections, obiro wacho ni koro ok wadhi tiyo go opinion poll mosom sani ni, wadhi chako timo opinion poll machielo ma bang' ndalo adek duoko ni dhi wuok. Koro buro rumo ni kare dhi nuo. Bang' ndalo adek wabiro kuma nochikwa ni mondo wadhi e meeting no kendo, oyudo ka dhot olor, onge ng'ato kanyo. Koro kitemo go simbe koni mani meeting nitie, kuma entie Bokinyisi, ng'ama choko meeting no Bokinyisi, koro joritarita ma pinyo gi kutieno ma ji owalo wuotho dhi kuma dhiye. Bang'e koro wachako yudo simbe, niyo mar komni gi komni idhi chiw based on opinion poll moko nonuo to duoko osebiro. Koro ng'ama somo ni duoko no kaka nosomo mokwongo cha onge, but ayudo fununu kuom osiepe mantie iye kanyo ni opinion poll no chako goli 65%.
Koro anamora koni kar opinion poll ni wacha dieri ok ne konore anoya kaka ne en. Koro rito bang' akeni ndalo ariyo to gona sim to nyisa ni kom mar women rep no anene mbui kondiki ni kom mar women rep idhi time nomination mar Migori. To agoyo sim ne muma mochung' ne nominations go. Apenje ni to gimiyo based on opinion poll. Ang'o miyo mar women representative tidhi time nomination? To kona ni mane kaka board no amua. Atemo pingo nikech ok ane gimomiyo mae ni yiero mondo dhi time nomination. Kata kamano ulo kane giwacho ni kanitie pogruok matin e kindu ma less than 10% titero we nomination. Koro kaka Suna West e kind ji ariyo mane larore ne nitiere 4% difference. Koro giwacho ni Suna West bidhi e nomination. Mumo nyisa kama to konyo Suna West owere gi percent 4. Anawere gi percent 40 gi wiye. Itera e nomination nango. To kona ni you have a choice to participate or not participate. Koro aneno nikech be nang'e ni an gi chir ni bende gima dhi loyo. Aneno ka dhi chwanyo racho ni it's okay, let us go to the debe then. So we went. We had 3 days to do the nomination, to go for the nomination. But within the 3 days, I arranged myself. Alas agents na, alas uhiganate, alando, media stay, alando na jo penya tarigini with the nomination. Ogikching nomination. Dioriedo ogoyo mokwanore. Mamara chama kwa ningo kwano ningo landa ni ngani oloyo. Koro kadhi ano kaka pinga komni osedi. Kata jumba nitiere nomination ne nyisa ni wepingo nikech wang'ini in malo idhi loyo dhi nomination mondo ikaw mayot. Ka gik sa 12 tachako yudo duoko mopogore. Ng'ato gocha ni kami goyo kura Usiri primary ka ne in gi kura mokalo 600 to sani lando kia ni in gi 200 gadi ni gati oyombi. Tapenjo ni gati nochunga. Ng'amoko chung to yomba nade ni oland kane ma simara ariyo chako donjo ni ka bende oland kama ni gati simara to kare gati no yomba ni to nochung kanye kata jo piny pendo ulando gati nochung ng'ama no miye kura. Koro tulo chako wuok e polling centers go kagi wacho ni ng'ama ulando no wan no kwagone mar ariyo boko chung. Bas adhi county hall kuma nyidhi lendie Migori Teachers College mani lende. Koro kachopo tatimo inquiry tayudo ka almost all centers actually all polling centers in Migori County gati oyombo. To yombo gi landslide. Koro agocho ne Junet Mohammed apenja I'm seeing something here. Awinjo ni gati mayombo. To makaka ne jiwache kana timo uchunguzi na tane mana yombo. To gati ni be jiwacho ni no kochung. Kwani gati no chung. To koni yes ni gati no chung to Junet bendo kona ni to kata be ni gati ochung to gati tok nyal yombi. There is something wrong with that result and it is not going to be announced. I'm going to tell the board to nullify that nomination. Kora bere jachira koni akakoro director of elections mose neno gini kare the seeing sense ni something is not right. Agocho ne muma. To muma kagocho ndakoni muma there's something I'm seeing here. Your opinion poll I was 60 and above. In today's nomination which is 3 days after your opinion poll I am below 20%. How comes? I've talked to Junet and he has expressed that these nominations to him something is not right and it is going to be nullified. It will not be nullified, it will go as it is and Gati is popular. How do you know? Do you know Kia Migori County? Gati is popular. Ni bedking any Gati no se chunguna rep, what the land and a moloy. Angadu sim. Kora they are all. Kora maka they are all. So Amanu Atmanu Chung, there was a commissioner there, some name there, I can't even remember his name. I approached him, I say Gineb, and there's a problem with this nomination. The results are changing at your desk. There's something more yeka. Chunga ne lendo mar women rep nyaka wa confirm ni gati yombogi yo mani ket mokwongo ni gati no kochung. To kona ni ano kabilando gi makia ana kia ng'a moloyo. Odwoka kamano. Koro kanye machake tulo matini keche aneno ka gini ok donje aneno ka akena luonga ni jaod gati akena luonga ni siep gati mawuoyi aneno ka donjo gi returning officers mani wuok e constituency to en moting'o gige yiero ka to en no kende returning officer presiding officer whatever it was aneno ka en moting'o gigi to donjo gi jogi to kaneno kani makora chake koko nikech ang'eyo ni nitie kaka en gi gati to no kene yiero to en moting'o gadgets gi tachicha koni kare mai kumotedi e gigi kora dhire ta penti iting'o gigi kaka ng'a to oketo gige mesa koro kanye machake koko kawacho ni ok nyal bedo kamano. Adieri nomination mar women rep has been a sad event. 2013 gati achiel ni nayombo radar
no omiye mabende nokoluonga nyisa ananeno mana kilando ni migati moloyo to miye nikech oai minority to ni dwaro kuch minority. Kata kamano nabedo gi chwang to nokago koko na wacho sani kuneno ni kamano onge wach. Wadi 2017 nayombo Pamela, the current women rep, nayombo Radar, Dr. Pamela, nayombo, and everybody knows ni nayombi, including her. She knows ni nayombi. Omiye ticket, no explanation. Alayo kamano 2022 manye nyoroni achaka via yombo ichake maya iduoko ne ngama nose maya momi choncha. Gimomiyo gitime okang'eyo nikech ana sebedo ja ODM bende onge ngama support ODM maloya. I think I am the youngest in that group mar jok machung Migori no. Ane mawuotho makata kuma onge kura awuotho kuonde moko no inena mana kia na dhi kia kure Western kia na dhi Coast kuonde ma onge kura nikech apako chama amanyo ne baba kom nobuoga kabisa. Kawacho ni anyway iyasa wang jopinyo chako gochona koro ODM chako promise agik moko ta konya asela odidek pokumia hachina kawuono no tucheka ni ubro miya gimoro aweya akoni oyo mano ok bitimore mano koro I'm being a hypocrite nikech adwa yie gi miriambo sama ne akwalo dheri taduogo nyini koro adwa miyi gweno manyaburi majaber wawe adhi ano dhi mano an bende jakuo emo miya yie kawo gima miriambo koro akono gini oyo miura miya jok moneno kunyalo miyogo wado giri jopiny koro jopiny be gochona ni kik iduog dala ka mok iduogo gi tiket moro iduog gi tiket mar ODM mar women rep kati duog nono mondo wateri to kiduogo gimoro mopogore gi magi to wan gi wach kodi. Koro amba neno ka gini is going to kill my political career. So I said thank you to ODM and I'm still saying thank you for the 15 years that you've housed me as an ODM member. But I have moved on. I'm an independent candidate. I have no problem with the party. In fact, it still remains my party of choice. But I'm saying I will come back and fight within and rectify this. Okonyal bedo ni every nomination period you akinitiere mecho imiyo ngama jopiny ok dwar itimango nyaka walos ODM to kwa dhi nyime kama to ODM dhi tho to kwa dhi yie mondo tho wan pod wan joma tindo omiyo wadwa ni chambo ni odong chama motegno omiyo waburo duogo. I have just taken a leave. I've stepped aside mondo magi odhi nyime kama to generation mabiro we will change ODM. Ilero igolo sigana maler kendo mowinjore to gima makodoga ni ang'o miyo in kiparo nikech be samoro ne kedog piny mako itimo kesongo ni soul searching king'iyo in iwuon iparo ni ang'o momiyo each and every nomination after every 5 years jogi luwoki ang'o matimbre Fatuma momiyo jogi luwoki Mheshimiwa nikech there must be a reason. It can't be wrong the first time, kunyalo bedo wrong the second time, kunyalo bedo wrong the third time, and then koro bedo ni is normal. Ang'o momiyo apani tarik 9 dwe mar 8 penjo no duokore kende idhi neno gima miluoka koro tarik 9 tarik 9 mondo idhi ne ni kare gini inigona simu iko ni nyara nyango ndiga kare gini chieng' na duoko ne wuogi ni ne gima miluoka koro wawere koro gimano isechopo kuma koro wacho ni in debe koro en Fatuma nyaro nyango nyaka debe nyara nyango ndiga nyaka debe nyaka debe koro samidhi nyaka debe ni isenyono ko mar ODM lakini wacho ni mano to kama chunyi nitiere amo muni siro ODM kara ka chunyi pod nitiere kacha ing'eni gimoro kiweti weyo kata sanya siro ODM kiseweti sewe kata sanya siro ODM dogu winjo ka wacho na siro ODM siro baba asiro ODM ODM mango go problem at all and we never have a problem with them. In fact, gik ma ODM timo nagi gitega mana kisiasa gimeda mana mbii ema miya nyisinia I have taken a leave, I'll come back. I've stepped aside, I'll come back. Sani nyaka chung as independent candidate and I'm telling you the Nita Gatimomi ticket no is the weakest candidate and I feel sorry to the party nikech gimiyo ng'ato makataja yuda nyayombo gimiyo ng'ato makataja independent moro ma ang'eyo ni ok lukar jakom ka giyombo. The Nita is the weakest candidate. Truth be said, she is, and she knows, and the party knows. That is why I am saying, let me save the party. In fact, my candidature should be a blessing to the party because I am an ODM person at heart, by deeds and heart. And if I win as an independent candidate, I am telling you, when I go to that house, I will still practice my deeds as an ODM person because that is what is in my heart.
But outside, I have worn an independent dress so that I can bring back that seat. And if I don't, Oda will take that seat. Or there is a sheep, maybe as an independent to Pondo, Oda, Katana Nyaloka Komdi, which will be a problem for my party and my leader, who is Raila Amolo Odinga. Kuro Saniendi gati manage certificate. Ini chunka ka independent. Ena kamana. Kuro esami chunka ka independent nyendi. Lek mangi maidoti mwane jo Migori podi intire goda. Oknyal pogore. Akonyi ni nanga mar wako mar independent nikech en sheria mar Kenya ni kotimu welo to okimor gi kanyo kata okudhini kakidwar kata for any other reason inyalo mana dhi independent. In fact kata de benide ni nitiere nafas manyalo gege chama moro dokadhi afadhali abedi ja independent nikech an chunya ja ODM. Koro independent ka koro uloni aonge party mora tanja ODM e chunya. Koro wabedi kama tin kapoda kuemerema kapoda go kwani ke chamba timo uchunguzi ni tang'omi Fatuma pile kapile amba adwange na ng'omi Fatuma pile ng'omi wuok oko ni wangi ne ga goch tiang ni to gini ang'omi otimore mana ne an nitie moko be moseywak no magi to mara ni odwa nuore ahinya emomi aketo thenge matin wangi e chamba ni agoyo darbin ni ewe kuma koth goya go pile kapile ni to kodh ni goya nango. Fatuma wacho ni pod chunye te ogedo e ODM mane dalagi. En mana oko odhe mana ng'iyo oko kaka oko chal to en mana ja ODM. Mane gimo lero no kanyo endo. To kama dhi nyime ber momo Fatuma koro nyiswa ni to koro sub counties te mag Migori gina bora paro mantie Migori all the sub counties mantiere kuchi chambe. King'iyo kaka udwa dhi yiero sani. Iparo ni ine ma intie gi lek maber ne jogo magi dhi yie godo gi independent koso ge churwa ji goe kura ne ODM mane gi manisie jomo kuntie makosa ka otiko mar ODM to kore na odhi na Dubai ongeni mano endo en ushindi guaranteed. Kuro sani idwa loko gini nadi opogore wangne gimomiyo gini timore gino nyocha timore kamano be momi neno ka nwe tuore nya iwaka nya kima ODM ket ki ODM in 70% ahead sanyo dwa pogore sanyo ticket nyalo nindo nikech welo no tim marach no mi weak candidate to a strong candidate ne kumodhi eche jidhiluwe. Let me tell you sama walere ODM wanji abich okmi nikech ja ODM nikech oteune ODM sano idhi yer ng'ata chielo ma jidhi koni wan wamiyo ng'ane e ticket mar ODM matini timni emomi idhi yiere ODM sa nomination kiwalo gamidhi to timbe ni ka ing'ene dhigo okiwegi ODM idhi kodgi kumidhieno jopiny luwi. Adieri kaka jo Migori County, jo ODM, Luo Nyanza te waero ODM. Beyond Luo Nyanza bata biro wuok mae. Waero ODM. To ka ODM mi ng'at ming'eyo ni kata in ok nyal. Denita that mimiyo was a women rep 2013. What did she do? No chubiro mochung 2017. By the way 2017 no dong. No dong nango. Nikech jinene no katije ma 2013 no kotiyo maber. Emo mi weyo ng'ato. 2017 no bedo nominated. Representing the disabled. What has she done? Nothing. Kataki wogi the community of disabled. They are disappointed. Also disappoint women in position. Also disappointed disability. What is she going to do in this one? Is she coming as an angel now going to work with who? That she is not a performer, unfortunately. But okay, advantage of minority and other factors surrounding her, which is wrong. Whatever position you are in, use it to benefit others, but not to benefit yourself. And ananoka otimo malate ne party. Nika ongeyo no di dongi ticket. I'm telling you that Gikalambi kawuono odi dongi ticket. Kendo they would below 20% of Migori County votes. Why would a party do that? Because some party welo gidwaro the best mondo they win the seat. That is the reason why you get nomination. Others because get registered. They watching let us get the best. Obi ogorege adu yo muchung kodwa. To ngat manu chungo welo ka they know the weakest. Mondo they ogorege strongest. Nikechwanya ka ginga muchungo women rep Uda. Yes, ma come from the same community where Gati comes from. Kanya Dauda Diombe. Koso yombe, kaluo ka bok de meoge. Nikech adieri okoloyo. Joluo ero gige adieri. Ma nomiyo wang bedo matek ne ODM. Onge ng'ama okoero mibadhi ka jaluo ng'ama clean. Gik mibadhruok gi ok giero. Emomiyo ineno kotim nomination maber to 70% isekalo gi ticket no. To kotim mawach jaluo be jamirima. Iye wang mokoni ama to kora chai kamarani an kora neno ko ken kata mecha an kora no ka chai morubo orwakie. But all the same poda tin akoni gik magitimo na go tega to miya mana uma. Omiyo gik mana pango timo ne jo Migori County aonge ichwangi party. Aonge ichwangi jo piny gik mana chiko ka poda kende poda timo. Adek on madong 2013. Priority mara pile en ga girl child education pok na dok chien.
kata dong'no. Fatuma kwa duogo obiro kang mar ang'de timane mine ma Migori ma isechako lidho matin no endo aparo ni wadhi e yweyo uwinje kaka osebet ji mang'eny ne wuoro to ang'o matimo Fatuma ang'o Fatuma lokre janeko ang'o Fatuma dwa mondo mi sama kama oyiech ng'ato gi lake to en mana kaka iwinjo kowacho ni osebedo ga ming'a koro chala chai to eno ka jo Migori idhi tuon ratiro margi mar yiero ng'amo ne bedo negi kaka mar jatend mine e county no endo omiyo nyono tenge mar mondo mi oringe ng'ama ndi tiek tarik 9 dwe mar 8 okang'e jo Migori be winjo wachni okang'e ni be uneno chenro ni endi kuom sani endi mane wach mantiere kod Fatuma Mohamed mantiere ka endi olapdo ge jurni ahinya ne kom no endo mar jotend mine kata women rep mar Migori county en mna yo matino mwadhi kwa duogo odolero ni to koro odwa timango e Migori kama osebedo ka en gi siso mang'eny mar timo titame kikidhi mabor. En Fatuma full network. Yomi no full network bodo nyiso wasani nikech full network ni okang'e ni en nying okang'e no en pakruok okay. To full network ni mong'ere molo kata nyingi. Mana dier. Koro kapok inyiso gima dhi timo ne jo Migori. Gwelo matin to full network ni tiluongi go nang'o ang'o miyo nying ba full network ni odhi mala ahinya. Ng'ati chako gi timbene. Mokwongo nying ni nokachakora kenda. An adwa dak oko matin. Aja wala somo oko matin. Koro nan ga piny mar Italy. Koro kane constitution manyien ni okalo. To ka duogo. To chieng' maduogo no tagocho ne mama na. Ket mama na ne osebedo ja siasa mar higni mang'eny. Ne en kansila mar higni 25. Oh, mama ni? Mama na. Mama na nochako ndalogo niluongo ni Makalda. Niluongo mana Makalda Kanyarwanda. Niluongo ni Makalda Kanyarwanda pod atin. Kech ochako siasa 1978. Kotin kata maloya. Koro kachopo Kenya to nodo ka akeni higni na constitution no kale 2010. Yeah. Koro nyiso wan mama ingeni constitution no kale ni nokelo komoro ni women representative adwa dhi chung nyathina idhi donje siasa gi marachi to konya an mama wawe adonje siasa to kan to kibichunga komba wawe ni an kora tia ol to konya mobiro ni laro mana mine lelo wawe adonje ma to kona wapara ne to anyiso mama moro musiepna mondo gochni mondo nyisa ne pachino en bendo mi advice to mama no musiepna iluonge ni Mrs. Caroline Okere en nominated MCA sani Migori to ogocho na kati huwe ga nyeta mano gocho to simbe yo kaka de chelta mako to ka mako to nyathi anyango to in full network malade ni simbi donja ranja sano kasto kosa luongi ni tin toler kosa luongi ni full network to konya mera luonga ni full network koro chieng' no makawe nying mar full network makoro musiko nyaka kawuono koro siko koro en bende konya nyathina ya chako full network ket nyathina ng'ere pinje ma ok nyathina ni kidhi Italy ong'ere wacho dhogi kidhi German ong'ere wacho dhogi kidhi America ong'ere kuyo koro nyathina ni nigi network ma full koro makawe nying no kawuono winjo kuma full network no wae koro en nying mano mi ge miyo maduong' ma bende wacho no siepne koro full network no en nyinge ma koro dhi mbele ahinya full network koro ina unda luongi kamano nying mong'ere full network ang'o mokedo timo ne jo Migori kwane gik medo timo ne mine ma Migori ne jakwacho ni somo mar nyathi ma nyako ni chando ngima ni chando chunya ahinya idwa timo ang'o geri kowe mano mondo mikoro mine mage Migori koro ochikiti gi mos ging'eni Fatuma full network oikonwa mage ma chakita riko 9 dwe mar 8 wachako yudo ber makama mokwongo jok mochung godo kata mochung kuonde moko kata magonwa kura ng'eny gi kia tich mar komne samoro winjo ka jochung wetena moko dhi ni an abiro gero ni chiro ing'eni tich women rep en tich gero chiro mokwongo adwa lero ni komni en marang'o komni kanokele nokokele mondo wager chirni nyalo bedo pachi ni mano gimineno ka gweng'u okoso gima duong' momiyo nokel komni en ni kano watero muswada e bunge mochikore gi kor kamine midware kura e bunge tiyudo ka mine tin magino ok kal
kata third gender rule ni kanyo chitere bunge mondo ji yale mondo kale tiyudo ka mon ema noningo goye kura nikech en gima mulo mon tiyudo ka mon tin e odno koro gini dhi gore piny koro ne Raila Amolo Odinga kane gibedo piny nikech mane pache ene mokelo gini ni wamede atamalo mar mine e bunge koro wakel kom ma ginyalaro kendgi nikech nineno ni kwachung' gi chuogi to nitie kaka giwalo wangufu moro gibiro ga goko moro gidhi gitamo wang'wa koro jakom nokonyo kwakele moro ma mine laro kendgi mondo wayude one amongst the best koro emomiyo nokele koro sani mane achiel kuom tijwa maduong' tero gimoro bunge oluwore gi korka mine kata mag chuo kata mag vijana wanyalo kelo ting'eni ka en kura ni kwane kuch dhako to watine ot koro sani at least wan gadiero ni 47 nitiere magin women reps koro imedo gi moko manowal gi manoyombo joma chuo manolerogo bet wang'enyie mane omiyo komni nobiro giminyalo timo ne jopiny luwore gi gweng'u anapimo gi ana nyatike machiwo go example charity begins at home nyatike kumae sombe nyathi ma nyako ni chien kabisa kata sikunde mag nyiri tinde kachiel achiel obiro sikul mano obedo mar nyiri mokwongo niluongo ni Bande Girls koro paro ni nyatike te kadwa dhi Bande Girls ok warom moko gini yudo ka mixed school moko yudo ka ni maboyo idhi e constituency moko maboyo koro ichopo nyaka Migori kidhi mbele kichiko yo Ulanda kia kure sikul mar girls mar ariyo noger gosiepe na miluongo ni Alendo Girls Italy kuma nantiere ni osiepe na goe mana ariwora godo gi father moro manosonindo mane a Italy na ariwora kode gosiepe go magi gero sikundno ne en mana pacha no ken pesa na koro na wuoyo kod gi St. Joseph's Alendo Girls St. Joseph no e father manuo tiyo godo koro nan kaka jadiere nikech father ne ni Kenya ka to ne otino ng'ama yike ng'eny noko nyal bedo ga Italy all the time koro anan Italy koro tuda gi osiepe ne ka amba medo osiepe moko wagora ambi kucho iera gi pesa go wabiro wagera Alendo malendo tieko masani Alendo nitiere moko pod wadwani watim to mano doka nyatike mitaneno gima timore nyatike wa doka nyalo timo atimo mari kapok ne kata komar women rep ni obire constitution natimo nikech nan gi geno mar jo nyatike mano pod an go gi geno ni ok nyatike kende sombe nyathi ma nyako ni chien osiepe na gine puonjo na nyithindo manyiri mang'eny ni wakawo ga every January kapok kalenda okethore gi corona nyithindo ne donjo ga January e form 1 every January ni wakawo ga nyithindo 50 sama ne gintie koro achiel ariyo adek moko notimore moko tho moko gibedo mang'eny retire koro grupo no pod nitie to tin sani ok oduong' kaka chon koro ambe nakawo patikech koro nayudo anda moko matimo an gi kuma yude alot na moro an bende akawo nyithindo makata sani an gi nyithindo 23 manyiri mapuonjo to ok apuonj nyatike kende akawo kuonde mopogore opogore e Migori County kendo akawo nyithindo makia makata kikelo achiel tikoni ma ile mipuonjo takia ana akawo ka kiai ana penjo mani katimo campaign adhi e chiro kaka sani nyithindo donjo ni adhi e chiro to katimo raji takoni miya nyithindo ariyo mano yudo max machal kama ma nyathi kich be nitie ng'ato mong'eyo kani ang'eyo nyathi joka ng'ane aya nyis chief kinywero ngok makama kama okel na nyathino akawo nyathi atimo ne shopping arwake sikul gimomiyo atimo ma ok ni nikech an gi pesa atimo ma nikech adwa nyiso ranyisi ni somb nyathi ma nyako ber nikech jonyuolwa pod nigi samuoyo tero nyathi ma nyako sikul oyiero nyathi ma wuoyi nikech ginen nyathi ma wuoyi siro nyathi ma nyako kata puonjo to dhi nyuome kana kure dhi nyuome kure odhi gi sombe no ok dhi konya koro ka nyathi ma nyako iloko dhok mondo nyathi ma wuoyi dhi go sikul achiwo ranyisi no ni ne nyathi ma nyako nyalo somo maduog kony nyathi machielo ne nyathi ma nyako nyalo somo maduog ger dalagi maduog ger gwengi aneno ka kendo tindo moro joma dongo ma jonyuolwa gi maka chungo tapakra ni ana nyathi ma nyako takonyo nyithindo manyiri gi joma dongo neno ka kare sobo nyathi ma nyako ber aneno ka jiwo go jonyuol mano bende maendeleo jiwo jonyuol mondo to nyithindo manyiri go tachaka medo gi puonjo an owuon mano kamulo kuom nyithindo manyiri gik mang'eny magikoso lakini aketo somo gi mbele malo gimoro amora priority ma an godo kendo sani mamano kod umiya women rep kod okumiya women rep alam ma Nyasaye miya mana ngima kende adwa gero osiptal mochung'ne tuoche makorka mon thin nyako kosechako neno malo to tuoche chakore dende moko ok ong'eyo kanye ma kansa bire kanye ma gik moko bire mang'eny adwa kawo patik mar gero osiptal ni dhi thiedho mon nyako nyithindo manyiri
kende mane speciality mwadhi timo. Kende ma wan joma chuo ka watuo Migori to wamanyi kama wadhi. Wabiro ndiko utich kanyo, mari biro bang'e tuoche tinde dendu. Yes, injinwa otudore mang'eny. Nikech sama dhako sechaka ng'iyo malo, kaka tuoche chakore, kata king'iyo rate mar kansa, wan ma kansa nego malow. Gik mang'eny nego malow. Nikech ng'eni wan kaka medo nyuol, gik medendi pungua, madini medendi pungua kipogo ne nyathi, tich matek bitiyo. Koro tuoche ng'eny dendwa malow. To mane kaka Nyasaye nochwewa. To waonge osiptal ma special, kata dakteche ma special, manyalo ng'iyonwa joka mon. An mon ni ema ng'eny ji yae. Ng'eny dichuo achiel nyanyuol gi mon 10. To dhako achiel ok nyal nyuol gi mon 10, dichuo 10. Koro mondo mi kata population ma piny omedre, dhako ningo bedie. Koro mamiyo aneno ka adwa kawo patik korka mon. Ka Nyasaye miya ngima chieng' 10 mag chuo, to ok adwa timo gik moko te nikech ok abi nyalo, mana dhi bedo jasiasa ma jamriambo. Akawo patike mar mon. Kendo paro ni kom mamanyo ni bende ni kom mine. Koro gik mang'eny mitimo mulie joka mine, otude gi joka mine. To bende an youth. Youth bende nitie ma mine. A girl is a youth. Kata dhako ma ka ja 2030 is a youth. Kanyo be problem nitiere, waonge tije. Inwang'o ka samoro imako ich kija higni 12, 13, 14 richo matimoregi. Nyathini nikech wich kuot mar janyuol dwa pando ejini nikech kodhi osiptal wich kuot make, samoro bende akumodhier monge kata namno motergo nyathini osiptal. In most cases nyathini nyuol ga to thoga. Nikech okobedo kodhi clinic wich kuot kuom nyathi gi wich kuot kuom janyuol. Koro kaya osiptali adwa kete center matiyo tich ng'iyo mathindo manyuol ka ikgi pok ochopogi. Wapuonjogi kaka ginyalo geng'o ijni mondo kik chandruogni yude. Wapuonjogi ni to ka marach oyudi to kamae kaka wanyalo konyi. Koro waketo ne thieth manono mwapuonje godo, to center ni dong kata kuma nyalo weyo nyathini to dok e sikul to nyathini iritone. Wadwa ni wagol nyuolni kik bedi, to ok nyal koso bedo nikech richo ni pod nitie piny. Wadwa ni waduok percentage obed piny, to ma gi rachgo kik tho sa nyuol. Nyathi moro amora monyuol below 17-16 years, in most cases otho, kata koko tho to yudo permanent damage, yudo ka uterus okethore, gimoro okethore kuome. Waonge dakteche manyalo timo mano. Chuno ni nyathini ilaw kode Kisumu kata Nairobi. Janyuol ni kia kata Nairobi, janyuol ni onge kata transport, janyuol ni kia kata hospital menyo bire Nairobi. Koro mano to agenda na number 1. Ento uyera tamo momanita chaka. Nadwa chake about 1.5 years ago. Mana sei karambe angige katen gi pesa na tera na joala matin. Lakini usiepe. Ema do penji network, full network nito in allocation ma in godo budget mari en milion 7 higa ka higa mar women rep. Masani nitiere, hapa ni nyalo mede kalore gik manitiere. To milion 7 okoromo gero hospital. Didi chungu mbunge to dawo ni in gi 137 million, mano pesa ma in 5 years romigera very good health facility. Yes. To sani endi ido dhigero a whole hospital ma is specializing e weche mag joma mine. To en tich maduong', en omenda mang'eny. To kanye maduong' en to gigi dwa achieve nade gi pesa mane ido timona. Kaje ma full network bire, network ma full no. Achako pimo ni lek ni asebedo kode kata manyocha dong 2017 na achako pange ma around 2019 okangane corona biro chako 2020 igama corona biro no 2020 yes na sechako ikosiepe na moko Canada mana sepango a big dinner fundraising mana adwa timo towards this kechu siepe makonya au marach corona biro samo apply visa na corona biro ma wachi ni okwanyal de botimore kamano kata sani podan gi lekno adi choko siepe na ani siepe na ng'eny gi e pinje wazungu adwa choko gi kenda chaka riugi to yot na ka ane kom moloyo okochuno ni nyaka bed women rep ka tim lakini ka an women rep to an gi yot nikech an go fees an go teku an gi kuma dhi nyiso gani abiro ka yes e duondo imine ma Migori ma winji correct sani kadhi kaka nyar Migori nyathi jodhier moro ma Migori to ka ni men representative to ko ngada nani abiro kaka jatend mine moyier gi kura machal kama kata kura mudu ni ano ng'eny na be ema dhi miyo madi ng'eny nyako nyochungi ji abito no kura machaka ma otegno musungo ero gik makamago benda jadieri ema mine no ka natimo macha morumo ma nyinga kuwuok mara marach na kwalo pes jopiny
anyathi odonge watigi kanisa japokuwa nalemo kontigo ni kanisa adonge din aja Islam adonge din akia mibadhi mere osebedo kansila mutiyo higni gite onge chieng' oyal mibadhi kuome to kendo odako ma jadin makata kolemo to paro na nyathina kik itim ne ng'ato richo ng'amutimo ni richo ng'wonene mane lemb minwa kora paro ni nikech merwacha adwa ting'o nyinge malo gi nying din na malo ok ada bedo jamibadhi kora adwa tiyo gosiepe na mako gi to ge location matin man ka to kata Kenya ka an gosiepe ma kaluonga kawuono miten dine huka huma bire omiyo atudora an gosiepe osiepe ge manyalo konyowa to kirito ni pesa madhi bire agulu ni emidwa timo gimoro manonge ge midhi timo momiyo moko gi pok otimo nikech matin mabiro emodwa kwalo to dwano chako tim go gimoro to tim go meode bende gosiepe ne ok inyal timo gimoro to ka in gosiepe to mad koro sani gima keto mbele ma en adwa chake kod adhi chake immediately en wach mar osiptal adwa manyo lo adwa bedo gi adwa lo ming'iewo adwa ni jopiny donate kaka ne atimo alendo ne gi donate lo adwaro winjora gi constituency gi kuma lo nitiere maduong' mwanyalo kete facility ni gi donate koro winjore kaka wadhi into partnership osiptal mithiethe nono ok ma jopiny chulo kadhi korka youth priority number 1 sama facility makamano nitiere ng'ama dhi ndiki en ng'ama youth mano will be priority. I will say ni youth oyudo kuma gidhi ndike tich chakre gedo mobedo hospital wadhi yudo kuma onyalo ndike mbese wagi mondo yude tich moro but ok wanyal bedo jomindiko waduto sombo opogore dwaro magwa opogore adwa tego wandgi ana ja ohala an pok nondika tich nyaka nene ana ja ohala Wanda no sichora na chake matin kendo kora time ma bet dit maduong. Ada puonjo youth wetana kaka nyalo timo ohala. Kendo atu tich ndiko ni that discourage nikech musara tin ngato keto winda secha par gari dalo pura beke ke chiem. Yes, atu puonjo gi. Ni tiyo yore mche kata ndalo moko. Na sitingo katu siepe na kana ji wacho to itiyo do pesa ya kwenya. Idwa dhi atiri kaka yudo pesa. Na kwa ya kwa dhi wewe. Wadhi Masai market. Gik mina ni uso mo ochongo chonge ka gigo wawaro gigo katonde no timre nyiri 12 manyiluo lilo akona da teruka ketimo gina timo gi atero gi nyaka Italy wadhi chiri nitie chiri ni ma international markets gik mina ni chiri mo so silinga beach kagi no so maselinga lufade kana duogo nyiri no nyiewo udi nyiri no nyiewo geche nyiri no chako dukre gi nyiri timo gik mopogore pod anyalo puonjo youth ma Migori County to gi youth ma Kenya te an gi paro mang'eny to ok datimo ala gi kenda ok datim gi te kenda kora da puonjo youth wetena tineno kiti mar women dot nitie pesa matin miluongo cha kwa olore to miyo rabi ko je iyoli kama to na an gi paro ni nyalo timo gi titere kuma kama ok ochuno nyaka watimo ala no oko bende wanyalo time local kechano ala gi masomo to bende donge family mar ohala wuonwa ne ja ohala kendo wuonwa was a very learned man then classmate mar Kibaki Makerere University to kane tieko somo certificate no kete bosa nduku no kotiyogo no koni en notegore mondo bed mariek to duogo timo ohala manyako tho be mupuonjwago omiyo ohala ber molo tich ohala ni erembwa Ilero weche maler hapa ni jo Migori County winjo gimomiyo Fatuma full network osebedo kadoro mondo miyo bed ni en jatendo abe kumonde doko ni erokamano St. Joseph Alendo nitie nyathi ma apuonjo. I have a girl there ma nitie kanyo japuonj mane kanyo no endo. That mwalimu is a wonderful teacher and a very big heart. Yes. Nyathi mna Nairobi Dandora. Apuonjo kanyo ma wakonyogi omiyo ang'eyo St. Joseph Alendo maber nyaka mono tich mitiyo. Thank you very much. But adwa loso maber pokatieko kode. Koka adwa loso maber morieny. Maber national school. Ero kamana ahinya. Kuro adwa ni mondo mi kotieko. Okanyalo moko go mbaka mar siasa mamalo. Ili ko ni joma mine dhi kao kom namba 2 Jalup Raila Odinga. To kata na William Ruto ano kawai ano e guru gi nying gi wuok konegi kocha. Ka Raila ka ndiye maniti Charity Ngilu nitie Sabina Chege nitie Martha Karua mine koro wuok ni gi nyalo. Dipo ni miyo moro owala e juma makoro wadhien. Na Raila luongo ni miyo makama yie majalupne. Ini kaka Fatuma di winje nango. Kata kaka pimo jo ka wiye juol. Pimo ka pokoti. Hawinjo ka wiye juol. Inyalo be winjo nango. Da winj maber mapok na neno. Ba sada wacho gimoro. Ok en bora dada. En dada bora. Kik ni nikech no dhako no miye ni bora dada. Wadwaro dada bora.
kata kinda adek gi miyo malongo mo winjo yes kata kinda adek gi aonge nafas mar yiero an awuon to bendo kang'e maber malowo nyawadgi kanyo takwayo ni kopo ni dhi yier dhako to kik miya ni omini dhako omiwa dhako malong'o manyalo golo wa oko mwanyalo sungo ni negirwa ochung' e pap okodwa dhako madhi miyowa wich kuot okodwa dhako mok dhi kelonwa ber omiyo oyiernwa dada bora sio bora dada mano namba 1 namba 2 gir wadu mit ka gir dhako wadu dhako ng'e tabu dhako wadgi dhako ka ni ofisani kaduongo to ng'eyo to nyar joka ng'ane chal ni gimoro chandi ong'eyo masinde wa chal nitie kako ng'eya kaka ng'eye nitie gima nyalo kuodhone madoka kuodhone ng'ama dichuo omiyo dhako to ber to kendo dhako berwa ni waombore kata meyudo man ufisadi ne okawacho ne chuori to chuo bende waero unde to dhako nigi luor matin onyadho kwalo to koni to ka kwalo to duogo paro ni to ka dhi jela to nyithinda ka oduoko bolo piny lakini nitie majokuoge kata kumi nyongo to nitie majokuo mathere ng'enye omiyo pod alamo ni Nyasaye kineno ni miyowa dhako to miwa dada bora oge wach Fatuma full network esa modong goni en dakika achiel kende modong adwa ni mondo kapok iloso gi jo Migori achiel kachiel king'iyo kamera koro chulo en mari tarik 9 dwe mar 8 William Ruto jalup jatend piny owacho nitiere debe aching to gi Raila Amolo Odinga gine debe gichimo Kenya Uhuru Kenyatta koro odhi yueyo iparo nang'o kanyo mondo mikuro penya mano sani opinion poll wuok kone gi kocha mbulu mag paro wuok ma ogol to in kaka Fatuma ineno gini nang'o ana wuon kaka nene mokwongo in gi dakika achiel kende mokwongo kucha en mar Raila Amolo Odinga gi family na gusiepena gi wedena lemona en mar Raila Amolo Odinga e kinda gi Nyasacha kaka nene Raila dhi yombo kang'iyo gi history kako sebedo okane kama Ruto nyalo kale Raila koluwore gi timbene ma jopiny ong'eyo maonge kuodho maanga gi wuondruok ne kaka sani en manyocho pingo BBI mopingo moko yue gawani modhi wang' achiel kawuono en mokelo BBI gi tok chiel omiyo ma nyisi kiti jatelo bedo ma straight kaka straight ni kiwacho ni rach to the end to kiwacho ni ber to the end to kik bedo ni Waswahili wacho ni mkuki kwa nguruwe ni chungu na kwa binadamu mkuki kwa nguruwe ni mtamu lakini kwa binadamu ni mchungu. Hiyo pia ipo. Ama mkuki kwa nguruwe ni mnyama tu, kwa binadamu ni chungu. Yani kibayo tong to chuo anguro tiko anguro ni manale weda tong noko to ko chuo dante yawa makeuru tueuru otimo male tuwe kuonge ene timo nwaka nikae ngima ni wengo mara zimie dwatimo nito gino rach gino kelo sogodo nafas matimo kengo to en kotimo nito gino ber omiyo Ruto tok dhi loyo odhi yombo gi kanyo nikech kata king'iyo kwan kaka gore onge kuma nyalo yombo go unless no kwalo to kwalo be Nyasaye nitie onge wach jo Migori do winjo wach di mwe samoro kicheki duo kende Lolwe TV kae manyalo bedo ni koro mind ye budho wakodi ma watu wake mogik inyiso jo Migori ang'o minus dakika Fatuma full network koro chom jo Migori tere king'iyo kamera koro king'iyo kamera mara ng'anya kamera tere kamera ni kesego ikoni okabiduogo awach ni mai ni bire mogik kiraiya kiduogo ka in nendre sirkal o jo Migochwa mokwonga duoko nwero kamano higni duto masebede siasa une musetega kaka osiepena kaka jonyuolna kaka supporters maga aduoko nwero kamano e welo manotimore ni nuting'a malo kendo nyiso piny mangima ni kom mar women representative ane manodwa ni mondo abed nwe komno omiyo pod an gi geno kendo awinjo yuaku gi puonju gi dwaro maru munyisa ni mondo aduogo gi gimoro amora moro nonyisa naduogo kata gi kad mar NHIF por gi dhi yiera moro Nyasaye ng'wono konia ni Kibaki to bigi death certificate ne pod wadhi yieri omiyo jo Migori aduogo kaka candidate mar independent koluwore gi gima notimore no an gi chir an gi dieri an gi geno kuom Ruoth Nyasaye ni mabiro tarik 9 dwe mar 8 ni mato kiawa to an sani an acting women representative mar Migori ode mana seva ika kompa malo dhiambo pamalo dhiambo poditiyo wale zamana ringo we kom chon en kako donjo na to chaka manyo kom machielo emo miyo ticho kutiere Migori wan gi tabu komu neno onge ber ma sayude gadieri mar Nyasaye onge ber ma jo Migori osayude omiyo adwa chiwo ranyisi
ni kare nitie miyo ma pod nyalo tiyo. Adwa chiwo ranyisi ni nyathi ma nyako nyalo tiyo mager gweng'gi adieri. Omiyo jo Migori alamunu hawi gi ngima maber. Nyasaye otelnu, warome bebe. Achako campaign maga Monday. Kura kende ok ter ng'ato. Akwayo lamo. Lamna uru nikech joma chungogi akia kuma ng'ato ringe gotieno. Omiyo akwayo nukete lwet Ruoth Nyasaye, utega, ukonya gi rieko maber, kendo ka Nyasaye yadonjo kome kaka ne adhi donjo ni umiya riekni mwanyalo tiyo godo kanyakla. Kik ati gi pacha, tati gi pachu. Mogik, anyiso jo Migori County. Ng'at moro tut ka wuotho tie achiel kalando gimoro mopogore. Kotiyo gi nying jo Migori County ni Migori County owacho ni dhi go kura ne Ruto. Aja Migori County onge kuma siluonge nyinge, bonge kuma sewacho na dhi go kura. To ne wacho ni jo Migori owacho. Omiyo anyiso jo Migori ta asiemo wang' ng'atno. Jiwe Migori County kanyo. Asiemo wang' na wego wala gi nying jo Migori County. Nikech ang'eni kolando kamacha to nyoro nyokoro nindo sugoi odhi miye bag oduogo gi pesa ni Migori oseloso. Owego wala gi nyingwa. Ode emoyiero Uda na emoyiero Ruto no. Owuoyo wach chiege gi nyithinde mage jo Uda man Migori mwang'eyo. Jomodong' jo Migori te gin Coach Raila Amolo Odinga. Onge kuma wadhi kike. Ye brogo kanyo mar Kuku Mar Wach. Winjo Kuku Mar Wach kaka nitiere koa kuom Fatuma Full Network. Olapo dhoge jurni ne komno endo mar mine ma bende otelo e kaunti ma Migori. Kaka ing'eyo en sani lando ni en ochung' kar kende. Nowuok e ODM to leknego te pod ochung' godo kendo ne gadier no dhi tiyo ne jo Migori. Wacho ni kura mare pod nitiere kata ne jakom Raila Odinga. Mano endo ranyisi ni pod entiere e odno endo. Chutho gima duong' ahinya madwa timo Lolwe TV kaendi wan en mi thuolo machal kama endi mar mondo milos kod jopiny giwinj pachi wada dhogi mondo migibe giwinje ni to ang'o madhi timnegi. Kapo ni ber ne Nyasaye to kaka lambi nitiere. Wan Lolwe TV ka gima dwa wachi en ni odhi ni maber kapo nono ni otimre maber. Ang'eni kwa wachako romo kendo kaka jinido koro in women rep Sani an acting. Sani koro in jatende mine mako jolo. Koro ibo biro koro ibede koma ching. Onge wach. Mondo wachako romo kendo maendi ne en Kuku Mar Wach mane en Lolwe TV nyinga en Niko Kelo asebedo kata chenro ni kum sani endi wachako romo kendo e sama owinjore. Erokamano masani.